Nyakoro mga juang machiegni chenro ni maro imore entai pario dwe no mar Habich ganario prario kodang na erokamano komira mongo TV mar miweche manyien wae koreo makare kabende wang'weni mag motimore pacho kae konde duto mag gwengewa kachiel kod pinje maoko wantiere bende gi jaloko mar Lisano Chuka abende wan gi studio kae makonyoche gi manyien par nyat go kodwa mbaka tudi kodwa live mar ote machoka yade ko jonon kabende wantiere kacha live Facebook YouTube duto oroke pach nyakoro mga juang wachakwe mago mwami opek. Familia morosia ya pod manyoringre miyo dich ni pine oywayo e aora Nzoia ndalo 17 mokalo. Nonro mar bad migao mar KNBS oyango ni gope mag piny Kenya osemedore gi 19 e higa mar 2023 kipimo kod higa mar 2022. Nonro mar Kemri oyango ni iro mochido medo hinyo nyithindo to ahinya skunde manie bombe kaka Nairobi kod mamoko. Machiegni nyakoro mga juang nyinga Lydia Okay. Jia uchielo itongi magia masira marapaya kama moko bende oyudo hinyruok bang' matatu tuomore gi nyamburko matine apaya ma Eldoret Nakuru. Masira makama otimore kar saa 9 mar odhiambo e gweng' ma Rapture mantiere kilomita 15 kowuok e Tesendo bila Matimboroa. Matatu mar kambi 3NT Sacco ne otuomore gi gari mar kido mar Mercedes Benz kendo kelo masira makamano. Ji moyudo hinyruok oringo de osiptende mopogore opogore. Familia Mregweng Masigweng Karwuthe County masiantiere kod kuyo bang' ora Nzoia ayo achiel kuom ndala 17 mokalo kendo nyaka sani pok oyud ndache. Anyuola mar miyo no yangi kaka Irene Apondi osebedo ka ojot e dho aora Nzoia kakoro igeno mar yudo ringre Irene. Gilaro ni Irene no dhi e puodho machiegni kod aora no e kinde mane masira no ojuke. Familia no koro ywak ni gisebedo ko tich matek chulo wegi yedhi kod jabal mamanyo negi makara makonyogi e manyo ringre miyo no kendo gidwaro mondo sirikal okonygi. Giywak ni chenro mag menyo yudo ng'ikruok kaluwore kod pi aora mamedore. Nilijua amezama kwa nilipoenda hapo hivyo nikitaka kumtafuta, yani kuja ili twende nini Matanga, nikapata nguo zake ziko hapo. Nikaanza kuuliza na je nguo zake ziko na yeye yuko wapi? Hapo ndio niliweka alarm. Tukaanza kutafuta, tukaanza kufanya search. Ilinibidi hata niende kwa polisi kuriport. Tumetafuta mpaka port. Tumeengage hata mpaka watu wa Coast Guard, mpaka hata watu wa Red Cross walikuja, lakini hakuna result mpaka wa leo. Watoto wasaa jaribu. Tumejaribu lakini bado tumeshindwa. Sasa sijui hata tufanye nini. Sasa alikuwa naomba serikali atusaidie kutafuta yeye hata kwa maji. We would like to request maybe if the government can come in and maybe help us try to find her body, because we've really tried and we haven't found her. Oyangore ni gope mag piny Kenya medre gi 19.8 kendo chopo trilion 9.6 ka osuru ma ichoke pacho ka geno ni biro medore gi 30.2 kendo chopo nyaka trilion 3 ka chop giko mar hikomenda 2023-2024. Moyangi gi report maduol matimo nonro mar ochumi ma pacho kae Kenya National Bureau of Statistics KNBS mabende oyango ni omenda ma counties tiyo godo igeno ne dhi medre gi 35. En report mogol gi duol matimo nonro mar ochumi e pacho ka mong'ere kaka Kenya National Bureau of Statistics KNBS machiwo lere wi chal mar ochumi mathurka.
Gope piny Kenya medre gi 9.8 kendo chopo trilion 9.6 kachop giko hik omenda ne. Omenda ma sirikal mamalo tiyo godo e tayo chenro mage dhi medre gi 26.6 kendo chopo siling trilion 4. Nonrono bende yango ni osuru ma ichoke pachoka bende dhi malo gi 30.2 ma dhi chwale nyaka siling trilion 3 kachop giko hik omenda mag 2023-2024. Pek mar ngima ochung'ie 7.7 mana kaka ne en higa mokalo. KNBS lero ni mano en nikech nengo mauta ma osebedo kani malo. Omenda ma counties tiyo godo ni dhi medre gi 35.4 nyaka siling bilion 562.3 ka osuru ma ichoke counties omedre gi 19 nyaka siling bilion 512. Mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko medre gi 15.4 ma en siling trilion 1 ka mwandu ma piny Kenya kelo kaoya pinje maoko omedre gi 4.9 ma kelo omenda maromo siling trilion 1.6. Bende ripod no yango ni piny Kenya golo mwandu mathoth e piny China molo pinje mamoko ka ilo gi pinje jo-Arabu, India kod Malaysia ka mwandu ma piny Kenya tere pinje mathoth gi tere piny Uganda ka ilo Pakistan, Netherlands, Tanzania gi piny Amerika. Bende oyangore ni mwandu mag petrol e gino ma piny Kenya gole pinje maoko maloyo mwandu mamoko ka ilo gi masinde kod chumbe loso mwandu. Mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko oting'o chai, maua, lewni, kahawa kod kit chumbe mamoko. Report no yango ni piny owacho tiyo gi siling bilion 92.5 e gero ute mane onge ogonyore maromo ute 3,357 ma oger kendo tieki higane ka ipimo gi ute 1,390 manoger higa mokalo manomuonyo omenda maromo siling bilion 9.1. Janon buge omenda mag piny owacho Nancy Gathungu oko ni migawo mar omenda thiro chenro mag tije apisno kendo duoko chien kwao mag pesa kaka mar gero apisi mar Auditor General ma Mombasa madwaro milion 900 to maromo milion 300 kende ema osetengie budget mar ikomenda 2024-2025. Tanyambaga ntiere kod ler mathoth. Kaida dhoge nyim kamiti od bura marango budget mochwe kom kod ja od bura maki Harun Dindi nyoro jado ibuge omenda mag piny owacho Nancy Gathungu ubiose ne migawo mar omenda ni podo ne apisi mar Auditor General omenda mapot e gino mabiro thiro chenro margi. Nancy Gathungu wacho ni apisi no chwalo kwayo mar milion 900 mar gedo mar apisi margi bade ma Mombasa. Kata kamano migawo mar omenda ne onduso ne mana milion 300 kende budget mar ikomenda mar 2024 2025 ka koro pod gikwayo mondo mende gi omenda maromo milion 300. The office is currently implementing one capital project for construction of Mombasa Regional Office with an estimated cost of about 900 million. In the proposed estimates for financial year 24-25, the project has been allocated only Kenya shillings 300 million. However, this allocation will not be adequate considering that we plan to implement the project within 2 years. We request for an additional 300 million. Janon buge omenda ogwenyore paro kod budget mochan pedhe ne od bura mar ikomenda mar 2024-2025 moko ni okonywando gik mochuno moting'o bedo kod omenda mawiye magik mapoya machalo kako ula makoch kata odok ni budget mar omenda mar